Nyasaye erokamano e kinde machal kod ma. Adwaro mondo awach wach ma Nyasaye omiya mondo awach. Yie mondo alem. Wago erokamano Ruodhwa, herani, ng'wononi, lochni, tekoni, dwaroni, Nyasaye osiko. Isekela ka mondo ma otimre kawuono kaka otimoreni. Jehova injili madwa yalo ni mari. Studio ni nie lweti, ji duto matiyo nie lweti, injili nie lweti, pastors, jodolo duto man ka. Jehova mago nie lweti. Midwaro ni otimre kiamba piny injili mondo dwaro ni otimre e nying Yesu ja Nazareth. Amen. An ka mondo akel wach ma Roho Maler omiya. Roho Maler omiya wach mondo awachni. Yiena wasom kodi chakruok 32 matindo adek wiye malo wacho ni Jakobo oikore mondo orom gi Esau. Waduto wang'eyo ni Esau gi Jakobo ne gin yawuot Isaka. To Esau nouso duong'ne ne Jakobo nikech kech. Adier kech nyalo miyo ng'ato tim gima ne ok opar ni dotim. Kendo kech nyalo miyo ng'ato dhi kwal. Kech nyalo miyo ng'ato bed jamriambo. To wachni nochuno Esau mondo owil duong'ne ne Jakobo. Nang'o? Nikech Jakobo ne nigi mwandu, ne nigi chiemo, ne nigo gi magira. To Esau ne lwete nono. Mana kaka sama wan go ni, ji lwetgi ok rom. E sama noseuso loko duong'ne ne Jakobo, nochuno Isaka ma wuon-gi gwedho Jakobo nikech en ema nokelo chandruogni kende. Gima atemo wacho, nyaka kama iwinja ni nitiere gik mitimo manyalo kelo ni chandruok ni odi. Nitiere gik mitimo manyalo kelo chandruok ni kothi. Bende nitiere gik mitimo manyalo kelo chandruok ne dalani. To bende ng'at achiel nyalo kelo chandruok ne anyuolani. Koro Esau nokelo chandruok ne en nikech nouso duong'ne, owilo duong'ne mar nyuol. Wachni nomiyo kigwedhogi to nogwedh jal mane omiyo duong' nikech wuon-gi ne dwa ni ogwedh ng'ama ng'ongo. To nikech nosekawo duong'ne momiyo ng'ama chielo, nomiyo ogwedho wadgi moloye. Koro gima somo ni mano to be ok abi yie, mano to koro wache mopong'o chunya. Jakobo oikore mondo orom gi Esau. Esau, umeuza haki yako, Jakobo amebarikiwa. Koro nitie hakini minyalo uso kaeto ng'ama iuso ne hakini igwedho. Jakobo nooro joote mondo otel nyime ir Esau owadgi mane nie gweng' Seir e piny Edom. Nochikogi mondo giwach ni Esau ni, jatichni Jakobo owacho kama, asebedo kadak gi Laban nyaka koroni, an gi dhok kod kenje gi rombe gi diek kaachiel gi wasumbini machwo gi mamon. Kuom mano, aoroni wach mondo iyie irwaka gi ng'wono. Iwinjo ka jal mano mi duong' nigi rieko. Odok wuondo wadgi. Apako Nyasaye ni en jatich wadgi. Eko chako lando ne wadgi ni en gi gik mang'eny. Koro wadgi mondo orwake. Chandruoga penjona. Donge nitie chandruok mosechandi moteri ka juoga? Mano nitie. Nitiere wach mosesandi momiyo idok ir jasiki mondo igo chongi piny e nyime nikech ok inyal, ok dhi. Kech osekayi midhi go chongi piny ne ng'ama tinini. Dhier osemaki midok ir ng'ama ne iparo mane ukuong'ru ni ok unuradgo, idok mondo uradgo. Winji, ng'ato nyalo biro iri kowuondi. Tang' ahinya gi joma biro iri. Ng'ama nyocha jasiki mowuok mondo oduog iri nokwayi ng'wono. Kuong ilam Nyasaye kabisa. Joote noduogo ir Jakobo mowachone niya, Ne waromo gi owadu Esau ka, ka biro romoni gi ji 400. Kane Jakobo owinjo kamano, nobwok kendo chunye nochandore ahinya. Omiyo nopogo joge gi jambe migepe ariyo, koparo ni kapo ni Esau omonjo migawo achiel to migawo machielo nyalo tony. Eka nolemo kowacho niya, A Ruoth Nyasaye ma Nyasach Ibrahim kwarwa, kendo Nyasach Isaka wuora, in ema niwachona ni mondo adog thurwa ir jowadwa, joodwa, kendo in ema nitimna maber. Ok awinjora gi herani maradiera kendo mosiko misenyisa. Nang'ado aora Jordan ka aonge gi nang'ado aora Jordan ka aonge gi gimoro mak mana ludha mar wuoth kende. To koro aseduogo gi oganda ariyo. Omiyo resa e lwet Esau owadwa nimar aluor ni dipo ka otiekowa duto ma ok oweyo kata mana mon kata nyithindo. Par kaka nisingorina ni nigwedha kendo nimiya nyikwayo mang'eny ka kuoyo ma e dho nam ma ok nyal kwan. Jakobo nobworo kanyo to kinyne noyiero diek 200. Apako Nyasaye maduong'. Nitiere wach ma kotimi to luoro goyi. Luoro nyalo goyi ma kata kaka irom kod ng'ato tami nikech luoro gi gik moserado gi ngimani. Ei luorogo te, ei gik miseradogo go te, kawuono chom Yesu Jawar. En emoduogo chir, en emokelo kwe, en emotimo maber, en emotimo ono, en emogolo sigu, en emogolo ji e dhier, en emoting'o ji malo. Yande awinjo ka jolemo wero ni Nyasaye wuora in ng'ama nade? Igola piny, iketa diere, igola diere, iketa malo. Nyasaye ng'ama nade? Koro Nyasaye nyalo goli piny kata kawuono man kani. Samoro oseyanyi mosenchawi moseduwi nikech ionge nyathi. Nyasaye nyalo goli piny kawuono. Samoro sama yalo kani osechayi nikech kata ot ionge go. Jal mayalo ni nyalo kelo udi mamoko ikodesha. Samoro osechayi nikech ok inyuolo wuoyi. Jal mayalo nyalo miyi yawuoyi miwach ni e koro to ma ma tikonyo nade ma miyi nyaka majende ke. Samoro sama yale ni isechandori ma iseywak, isewuotho kiwuoyo, isewuotho kichwado lweti, dwoko onge. Akelo dwoko tinende ni kuom nying Yesu Kristo duto te, duto te, duto te nyalore. To mana kanyo iduogo ir Jawar, Ruodhwa biro nyaloni. Apako Nyasaye Maratego. Muma wacho ni Jakobo nobworo kanyo to kinyne noyiero diek 200 ma nyibuche gi nyuogi 20 kod rombe 200 gi imbe 20 kod ngamia madhodho 30 man gi nyithindgi gi dhok 40 gi ruedhi 10 kod kenje 20 mamon gi 10 machwo. Noketo kweth ka kweth e lwet jatichne achiel kachiel, kowachonigi niya, Teluru nyima kuweyo thuolo e kinda e kind kweth ka kweth. Eka nochiko jal manotelo niya, Ka Esau owadwa oromo kodi mopenji ni in jatich ng'a, to idhi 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 kanye kendo jamni misembogi mag ng'a? To mondo idwoke kama, gin mag Jakobo jatichni kendo ooronigi kaka chiwo. En owuon to obiro bang'wa. Apako duong' mar Nyasaye. Akia nanuo wachno. Muma wacho ni ka noselamo Nyasaye, wabiro lemo kodi nikech tekowa, tekowa, tekowa odak kuom lamo. Wabiro lemo kodi kawuono mondo ine gik malich ma Nyasaye mar Daudi ka Jesse timo. Mondo ine gik malich ma Nyasach Ibrahim Makatera timo. Mondo ine gik malich ma Nyasaye ma Nyasacha timo. Mondo ine gik madongo ma Nyasach od mama nyar gi nera timo. Nolamo Nyasaye, akia ni dwa lemo e yo mane, akia kaka idwa lemo. Jali nokwongo lamo Nyasaye mowacho ni Nyasaye ni ok owinjore kod ng'wono mar Nyasaye, bende ok owinjore mar wuotho e nyim Nyasaye. To nikech Nyasaye nosingone ni nogwedhe gi nyikwayo machalo kuoyo me dho nam mokalo akwana. Me Nyasaye no be manyo wuoyo kode mondo odog dalagi. Luoro goye nikech orado gi jasike. Luoro nyalo goyi kirado gi jasiki miwinj ka paro weyi. Mana kaka ondike ni jasiki komosi to mos momosigo kelo mana tho. Sama norado gowadgi koparo gi lweny manie kinde gowadgi mano miyo ringo. Ang' odok ir Nyasaye. Ne, nitie lweny ma kirado go, kirado go kata kawuono mayalo ni, ka nitie lweny mirado go, wabiro lemo. Lweny nok tam Nyasachwa. Nitie lwenje ma kochom go Nyasaye tir. Ya? Mochom go Nyasaye tir. Be ing'eyo ni Yesu ja-Nazareth teko te ni e lwete? Yesu analuonge ni guok ma ka Nyasaye, guo Jehova. En gik matek emisike to mako. Sa romo wabiro siko guo Nyasaye sani. Wadwa oro sibuor mar dhood Juda sani chandruogi. Nikech Yesu to koor mondo omaki mondo owuo, to nyalo yawo koke ka sibuor. Ma komako kama mogwaro to ok chak dong' kendo. Nikech ondiki ni en simba mar dhood Juda. Sibuor ma wuod Nyasaye. Omiyo ka wach moro nitie machamo chunyi kata kawuono, nabet piny kenda kaparo kaka wasika wacho gik maricho kuoma. Wachno nomiyo aneno Nyasaye maduong', aneno Nyasaye malach, aneno gik ma Ruodhwa timo. Lavata. Makoni ni Ruoth ka ok in, diniwe bedo jaka kora. Wasika mawacho gik maricho kuomagi, dinomwonya ka ngima. To nikech ni bedo, isebedo jaka kora, imiyo kata giwawni, gimer, giyukni, to pod ipanda apanda, pod iuma uma, pod ichiela achiela, pod irita rita e nyim wasika ka gikelona chandruok. Ondike Zaburi ni wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. A Jehova, kumgi nikech richogi, itiekgi nikech chandruokgi. Nyasaye, nawuoyo gi Nyasaye makoni Ruoth, ang'o ma wasigu dwaro? Wasigu, wasigu kare ma momiyo ne gisando Yesu ma gitere e musalaba. Wach momora ni sama ne wasigu kawo Yesu motere e musalaba, to ne giparo ni gitieke nikech ne gichwade, ne gisande, ne gigonye duk, ne gigure, ne ginege, ne giike, giwacho ni watieko. Kare mane chakruok mar Yesu. Sama ne gisande to ochako ochako mane birthing mare e nyuolne, yani koro chalo ng'ama onyuol manyien. Giwacho ni macha waloro ne, waloro, waloro. Ma gikawo kidi maduong' ma giume bur, gikoni macha kata kidi cha ok nyal gol. Nikech watieke. Nitiere sama jasiki nyalo paro notieki. To ka Nyasaye obedo jaka kori, to jasiki biro a ka warachne. Obiro a lavata ka en gi kuyo maduong'. Nikech ka ruoth omako lweti, wasigu biro bagne ka jokong'o. Wasigu biro wuotho ka muofni, giwuotho gi tuomore atuoma. Ka Ka gidonjo mondo giwuo kuomi, giwuo kuomi nyaka ne ng'ama ok the right person. Giwuoro ni mano the right person on that side. Kare mana the right person on your side. In mane jasiki tiyo kode ni. Opo ka yango gik mwisho to koni ng'ane miwuoyo kuome ni mano ng'ane kuoma. Lava control. Wasiki e lamo Nyasaye pile. Jakobo nolamo Nyasaye koromo gi Esau. Sama jasiki ochomi gi ng'ong'o, gi tuten, gi weche maricho, ganjawo, gachaya, in we chandori kode. Chom Nyasaye. Dog e wi chongi. Pimne Jehova. Kone ni Ruoth, aonge ng'eyo, aonge teko, aonge nyalo, dwacha kik timre, tachomo wasika lweti. Glory. Sama ne ginego Yesu, giwacho ni orumo. Kata kawuono mawuoyo kani, wasiki nyalo paro ni gitieki, gidinoni, gidinoni. E ndalo moko nawinjo ka ng'ato wero ni wang'ni wadinoni. Jasiki nyalo paro ni odinoni. To ka in kod Yesu jatelo, ka in kod Nyasaye maduong' malich moloyo, ka in kod nying moloyo nying duto, to jasiki ok nogeng'ni kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kawuono wadwa pedho wasikwa piny ka ng'ama opedho kapet minyono ka ji wuotho e dier ot. Wabiro wuotho kuomgi kod lamo. Wach moro amora ma jasigu oseketo kuomi, obed presa ma jasigu oketo kuomi, wabiro wuotho kuome sani gi lamo. Obed arthritis ema jasigu oketo kuomi, wabiro wuotho kuome sani gi lamo. Wabiro pedhe piny kaka pet. Awinjo e chunya ni Nyasaye dwa timo gimoro sani. Obed ich ma onge nyathi ma yanyo romi, wabiro pedhe piny kaka pet. Obed tuoche mag pien del, skin disease, wabiro pedhe piny kaka pet. Awacho ni obed chuny dhier madeleu, wabiro pedhe piny kaka pet sani. Wabiro nyone, wabiro wuotho kuome gi pi wang'wa, wabiro wuotho kuome gi lamo, wabiro wuotho kuome gi gik madongo ma Nyasaye timo ka wapako Nyasaye. Haleluya. Muma wacho ni nolemo mokone Nyasaye ni ok awinjora gi ng'wononi kata gi duong'ni gi lochni, ok awinjora. To in mane chopo iwacho ni biro chopo singruok mimiya nyithindo. Ang'o midwaro mondo inyis Nyasaye sani? An kana wuok, Jakobo wacho ni kana wuok e dalawa mang'ado aora Jordan, naonge gi gimoro maber mane nyalo ng'ado go aora Jordan. To nawuok awuoka kenda gi luth mane awuothogo, ludha mar wuoth kende. Ang'o misemanyo gi kinda? Ang'o misedwaro e nyim Yesu Rabi? Ang'o midwaro sani mondo Nyasaye otimni? Okoni yaye Ruoth, nawuok awuoka lweta nono mana gi luth mar wuoth, onge gima nawuothogo. Ludhni ema nang'adogo aora Jordan. Mi nadhi adak gi Laban. Ang'o ma nyi wuok go kidwaro Nyasaye? Nyi wuok gang'o? Ang'o ma nyi wuok go? Apenjora ang'o ma ni wuok go? Chandruok mane ma ni wuok go kidwaro go Nyasaye? Awacho niya, pi wang' mane ma nichwero kidwaro Nyasaye? Ayany mane ma noromi kidwaro Nyasaye? Jakobo wacho ni nawuok gi lweta. Ating'o mana luth mar wuoth. Ang'o miwuok go sani midwa nyiso Nyasaye, midwaro kuom Nyasaye, midwa ni Nyasaye, yani ang'o ma idwaro kuom Jehova? Iwuok gang'o? Jakobo koni onge gima nawuok go, nawuok gi luth gi lweta. Eka nadhi adak ka Laban. Eka nigwedha gi jamni, diek, rombe, dhok, gimoro amora nyaka mon gi nyithindo, nyaka jotich ma mon gi machwo. Nawuok gi lweta. Winji. Koro bi ir Nyasaye. Ibiro dok gi gimoro amora midwaro. Gima idwaro ir Nyasaye no, idok go. Mane kaka Jakobo noyude. Owacho ni nodhi gi lwete kodhi ir Nyasaye. Okalo aora Jordan. Giwinjore gi Nyasaye. Okalo mana gi luth kende. To ka noduogo, to duogo goganda turi. Apako nying Nyasaye. Ne, sama ibiro duogo, to jasiki biro ringo ma pond ni e bugo. Biro pondo e tok bungu. Kopondo e tok bungu ng'i ka be in adiera. Nikech ne iwuok gi lweti nono. Ka chandruok kod ywak oromi, to kiduogo to iduogo ka in gi Nyasaye mangima. Obiro pondo ni ndalo moko nadhi lemo ne ng'ato. Mano chuoge nawi. Nalemo gotieno koromo sa auchiel otieno to aneno ka Nyasaye timo gimoro. To ka piny oru to nochango, ne ok onyal kata wuotho. Sama nowuok mondo okowa, To ang' uromo gi jal mane ochwoye gi yath. Mama no konene to buok to ringo donjo e bugo to lal. To wachona ni bineno gima otimore. To akia ang'o ma ang'o matimore. Ni mama manyo oketa piny mondo atho. E warado kode ka to ringo gore e bugo. Akone ng'ato warado go ka. An mane mor Nyasacha. Mane morna kuom Nyasaye. Gik maricho Ruoth ok we ane. Ok ane adier. Giga biro ma winjo ka koro osetimore. Eka penjo ng'ato waromo go ka. Ni kar ok ineno ma warado go moringo monyumore e bugo cha. Akoni ok aneno. Sama Jehova oduogi gi teko mang'eny, wasiki biro ringo manyumre piny malal nikech teko Nyasaye oloyo teko wasigu. Wa wasigu janyi, wa wasigu chayi, wa wasigu wuo kuomi. In wawe gitimni madharau, wawe gima gigi wechandori, chom Jehova. Kod ne Ruoth, ok awinjora gi ng'wononi to kawuono jasikani achomo kuomi. Muma wacho Jakobo nobworo kanyo kinyne noyiero tikiti. Gimomiyo Nyasaye notelo ne Jakobo koa ka Laban mi owadgi ne ok onege, winj gima notimo. Jothuro ka luonge ni asoya, jomoko luonge ni ogoya gi guok. Koro winj gima Jakobo notimo momiyo jasike ne ok onege. Jasiki timne gima kuodo wiye. Ka en gima idwa miye, miye ka gima ifuwo to iriek arieka mondo ilogo pache koro ok otieki. Diek 200 mano manoterne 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 Esau. Ken ibi winja, ibiro winje kanyo. Okawo diek 200, mago gik mimiyo jasigu. We chandri gi jasigu ni yanye, kata ni koromo kode to ibaro ne yo. We baro ne, we jasiki obar, to in we baro. Chome gi Nyasaye moro. We baro ne jasiki. Haleluya. Diek 200 manyibuche gi nyuogi 10 gi juogi 20 mano jamni 220 in be ditim kimiyo jasiki mano chuny ng'uono kod rombe 200 gi imbe 20 mano rombe 220 diek 220 akudona akonya akonya kwan Kod ngamia madhodho 30 man gi nyithindo. Mano ngamia 60. Gi dhok 40 gi rwedhi 10 mago dhok 50. Kod kenje 20 mamon gi 10 machwo. Mano 30. Akia ni biriwo kwan no te, ok nariwni, asomo mondo iriw. Noketo kweth ka kweth e lwet jatichne achiel achiel, kowachonegi niya, teluru nyima kuweyo thuolo e kind kweth ka kweth. Eka nochiko jal motelo niya, ka Esau owadwa oromo kodi, ing'e ni jasiki kata en mana owadu to pod en mana owadu, onge gima ketho. Kod en nyameru to pod en mana nyameru, onge gima ketho. Kata en yuori to pod en mana yuori, onge gima ketho. Iwinjo gima jali wacho? Kowacho, teluru nyima kuweyo thuolo e kind kweth ka kweth. Eka nochiko jal manotelo niya, ka Esau owadwa oromo kodi, mopenji ni in jatich ng'a, to idhi kanye, kendo jamni misembogi mag ng'a? To mondo idwoke kama, gin mag Jakobo jatichni, kendo ooroni kaka chiwo, en owuon to obiro bang'wa. Kara nitie chiwo minyalo or. Ioro aora, we chandori. Nitie chiwo minyalo or. Ka jasigu oromi, nitie chiwo minyalo or. Wabiro oro chiwo ne Nyasaye sani mondo otel mbele mag chandruogewa. Chiwo biro telo mbele chandruok sani, nikech ka chandruok opong'i to chiwo ema ikwongo ioro to telo mbeleni. Ikone ni magi chiwo mooroni. Wabiro oro ne Rabi, wabiro oro ne Jehova Rafa, wabiro oro ne El Shaddai, Adonai ma ruodhi kwe. Wabiro oro ne chiwo mondo otel mbele chandruogwa. Samoro in gi chandruok miseywak, iseywak, iseywak, to onge. Or chiwo tel mbele chandruogi. No. chiwo mondo otel mbele. Ore chiwo moro mondo otel mbele mar chandruogi. Kirito gima Nyasaye dwa timo. Or chiwo otel mbele pi wang'i. Or chiwo otel mbele lur. Or chiwo otel mbele dhier. Or chiwo otel mbele sigu. Or chiwo otel mbele misiko. No oro mondo otel mbele. Adwa ni walem. Wamiyo nyingi duong' dadi. Remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Wan e lweti kaka lo ni e lwet jachwech. Nyasaye mong'eyowa iye gi oko. Gima dwa pandi ni onge. Nyasaye gima dwa tim be onge. Ka wan ka Ruoth, isepuonjowa kuom chiwo manyalo telo mbele chandruogwa. Jalo nigi chandruok to oro chiwo Ruoth. Otel mbele chandruoge, owuo chandruok mabare diere, mawuo makego, maringogo kaka lausi, mamolgo kaka ula. Apako nyingi mosiko. Chiwo moro motelo mbele no mondo owuo chunje te, oketh loch te, okel gik mabeyo. Amiyo nyingi duong' sana. Nyingi mosiko yud duong' e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi, an Bishop Nerea Mbewa, mawuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan Kisumu, wan Karachuonyo, wan Mombasa, wan Nairobi, wan kia kure. Koro kaw namba na mondo ka idwarowa. Awinjo ka Nyasaye moro nitie, teko moro nitie. Bi mondo warad dichiel wawinj gik ma Nyasaye dwaro. Arwaki kuom nying Yesu Kristo ibi. Walemo e Nairobi ka wan Makongeni. Ilor ka polis Njogu Road. Tiluwo aluwa route mar ka polis no nyaka gikone. Kigike giko mar gineno mar yorno gochi wabiro rado romoni. Iwinji gik madongo ma Nyasachwa timo. Nyasaye mondo ogwedhi. Wan kod chokruok e piny Kandiege e Homa Bay County tarik 14 dweni nyaka 17. Kik ilew, bikaw hondi, bine gik madongo ma Ruoth timo. Arwaki, arwaki kuom nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen.